Yena moda dhiane kaunti ma Mombasa ang'e daktari ndiko penjo go duto kama gintiere ang'o duoko kachiel mondo mi duokgi kachiel kod kaparo mamoko mantiere kar kae e kaunti ma Mombasa wantiere kanyo kod jafwambo marwa ma yudore kaunti no mano George Aoko. George Aoko ni e kaunti ma Mombasa ukonwa ne odiochieng' ma kawuono ni to chenro mage matimore kaunti ma Mombasa kawuono to twak ma wan godo en mag SHIF kakoro jo dar kawuok NHIF koso NHIF machiegni. George Aoko Mombasa uchiwo nade kawuono kinyi? Erokamano ahinya Cleophas Oluoch, awinji maber kowuok e kaunti ma Mombasa. Gie sani antiere e alap matononoka kuom odiochieng' ma kawuono ni isidhe ayanga chenro manyien mar thieth no midendo ni SHIF, kuma wadwa ni wawinja ni to apisas makaegi ang'o gini ma giwache motenore gi mago, kata bende wawinja ne pach jopiny to wacho ang'o motenore kod chenro ma kamae. Ayuda ne achiel kuom apisas mantiere e kaunti ma Mombasa kae mondo bi onyiswa ane ni to ang'o ma gichano kata ang'o gini ma gidwa wuoye e odiochieng' ma kawuono ni. Karibu sana, unazungumza na Ramogi TV. Labda tueleze tu mpango huu leo ni nini hasa unaofanyika? This is Ramogi TV, so can I switch to talk to in Dholuo? Asante sana Ramogi TV. Kwanza kwa majina. Okay, nyinge iluongo ni Douglas Odhiambo Wino. Achung' ne Social Health Authority Coast te counties te mane coast ane machung' ne Social Health Authority. Kawuono wantie ka wa timo gimiluongo ni ground activation. 1st of October kawuono Social Health Authority ochakore rasmi. Koro watimo gimiluongo ni ground activation and official launch. So by midnight yesterday we have officially were the Social Health Authority koro wawe NHIF. Koro gimatimore kawuono ji tete kuma untie Joramogi te ubed Mombasa, ubed Siaya, Dala Pacho, Dala Kababa, ubed Migori, ubed Nairobi, jite jo Kenya te mawinjo wa gi tem kaber to gi bed gi card ma Social Health Authority en oyot kabisa nikech idiyo *147# to obro nyisi kaka iluwe tete mi ndik ID number mari mikete data magi tete rwak details te ka tibedo gi number mar Social Health Authority koro kedhi hospital to onge shida mibedo godo. Ng'ur mosebedo nitie jok makone gi setemo mondo megi donje kaka itemo wacho no to gikoni samoro network ok dhi maber kata ywak maduong' en ni jomoko penjo kaka ne wantiere e NHIF ni ka duogo koni pesa na nasa chulo kocha cha dhi bedo nade. Nitie jomoko ma bende koni nyaka sani pod ok yud chenro mag thieth. Akiani ang'o ma diher wacho wima? Adwa nyiso jopiny ka neche chulo pesa moro mang'eny in advance ok odhi lal, obo bedo reflected a new system ok odhi lal. Kong'eny ibo timne gimiluongo ni extrapolation, jomong'e kwano obedo extrapolated koro bedo spread of the period based on pesa monego tim ang'o nego chul per month, koro pesa ok dhi lal. Kopo ni system tagi ok nya register samoro en bundles magi onego bed gi bundles data maber, to kopo ni imoka ahinya tinyalo dhi Huduma Center, nitie desk former desk mar NHIF koro en desk mabedo mar SHA desk. The Huduma Center gibro konyi gimiluongo ni assisted registration, i-register ka ng'ato teri mos nyaka tieki. Yes. Erokamano ahinya. Awinja ne pach moko kuom jogo moyuoro ero makamani chak nachaka gi nyingi to inyisa ni to wachenro manyien mar thieth miluongo ni SHA ni in iwuon be register to nitiere ng'ikruok moro amora ma samo iseromo kata misewinjo? An iluonga ni Moriso Gutu Keno, an a member mar NHIF mane wantiere to moro ba winjo no chako kel miluongo ni SHA. To SHA ni ok wang'eye nikech pok onyiswa go, nikech kana an member mar NHIF to nang'eyo ni kopo ji lokore ji dhi koni to gikawo mana data from the NHIF. To koro sani ma ji chako register ni to an akiaye pok opimnwa go be wakia kaka otiyo, makata kaka otiyo pok wang'eyo, jok mokava ok wang'eyo. To kano nyiswa ni koro kibiro dhi hospital to ok bi thiedhi, koro an gima na expect ni mondo adhi ka Absa Bank Insurance mondo mi akaw cover nikech mar NHIF ni mar SHA ni koro tamo wanga nikech ok ang'e gima en malong'o. Luoro mari en ang'o? Koro sani kawuono aneno ka koro isidhe ayanga, luoro mari en mane?
luoro mara en ni anyalo chiwo pesa to akia pesa ne dhi kanye nikech akia ni othiedho ji adi nikech ok onyisa ni to kidonje okava ji adi as the family to koso cover individual. Koro luoro mara en ni samoro nyalo dhi to chalo mana kaka NHIF be chalo ma samoro kopo idhi tinyisi ni operation to koro wan ok wachul igolo pesa ofukoni. Erokamano ahinya. Ayude jadak machielo. Karibu sana mama, tunazungumza na Ramogi TV. Labda nielezee huu mpango mpya wa uzinduzi wa afya wa SHA. Tunaona tumetoka NHIF tumerudi kwa SHA Mashif. Pengine hisia zako ni zipi? Anza kwa jina. Kwa jina naitwa Uba Muhammad Salim. Mimi naona hii SHA mimi hata sielewe. Fadhalio NHIF kwa sababu mimi nilikata NHIF mwaka nzima. Jana mwanangu ameenda dialysis, naomba wafanywe Aga Khan. Akaambiwa Alhamisi ukija uja na 10,500 na mimi mwanangu wafanywe dialysis kwa wiki mara 3. Sasa hiyo pesa yote nitaitoa wapi mimi? Naomba nilipe 31,000 kwa wiki, hata mwajiriwa mwenyewe hawezi. Sasa tuomba serikali tuangalie sisi wenyewe wagonjwa sugu kama ya kansa na dialysis. Dialysis muhimu sana. Ukikosa dialysis siku 2, siku 3 ujue waweza kwenda hata ICU. Kwa hivyo tunaomba serikali magonjwa sugu tuangalie sana. Hatuna hiyo pesa ya kulipa 31,500 na madawa hapo hakuna. Maana jana tunaambiwa dialysis NHIF ni mwisho imeisha. Sasa tunaomba serikali yetu ya Kenya kutoka ngazi za juu mpaka ngazi za chini waangalie wagonjwa sugu wale naomba wako wagonjwa chronic. Tuliona taarifa ilitolewa na serikali kwamba mtu hafai especially kwa magonjwa kama hayo ya dialysis hastahili kutozwa ada zozote. Inkuaje nyinyi mkaombwa pesa? Mimi sitata sielewi kwa sababu magonjwa kama hayo Kenya wengi maskini. Wengi sana maskini, hatuna uwezo huo. Tungeomba serikali pia kama dialysis yawezekana ikafanywa bure. Hofu yako ni nini wapo itaendelea hivi? Hofu yangu mimi naona wagonjwa wengi hawajiwezi, naona wengi watakufa sikufichi. Wengi sana watakufa hivi nikwambiavyo leo. Dialysis hawakuingia watu, waliingia wenye uwezo wao ndio waliofanywa dialysis. Wenye hana uwezo wankwenda nyumbani. Tuomba serikali iangalie sana jambo hili. Asante. Mana kakiwinjo janeno Ramogi mago mana moko kuom jodak mantiere kaunti ma Mombasa ma watemo losogo kotenore gi chenro manyien mar thieth mar SHA ka winjo kama kuom jodak koni pok giyange malongo ka achiel kuom gibende wacho ni no dhi kar thieth mondo mi otimne nyathine dialysis kata kamano ni dwaro ni ogol pesa. Koro aparo ni magi gin gik moko ma onego beni wamedo nono kendo wadwa luwo owinja ni ndach ni to ler mane mantiere mondo mi japiny bende ong'e adieri kotenore gi chenro manyien mar thieth ni mar SHA. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Agoni erokamano ahinya George Aoko, ibago twak eyo makare. Penjo go duto magichiwo kanyo duoko nitiere kar kae studio ma duokgi kendo bang' ka isewuok to Nonoka Grounds aikon gi mondo mi gikaw link mar Ramogi TV e Facebook gi watch gi winyane duoko ma Daktari Hezron Omolo dhi bedo kachiwo kae kinde machuok bang' sani. Sa oseromo dakika 30 tok saa 4 mar okinyi wakawiyo masani ka waduogo pach jopiny akoni counties ga duto wachano gi laini kanyo ang' wawinj gi duto to daktari tije kawuono en duoko penjo.